Nyakwara Mugiajwang' asingoni ni bang' yweyo madundo tabo bedo kaduogo kod twaka mar ariyo e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Mbaka modwa goyo otudore kod chik maende sirikal ogolo mar mondo mi olor boarding sections kata bade mar nindo kata mar jopuonjre dakie e moko kuom skunde mag primary e pacho kae. Kalure ni negiwacho ni boarding sections makamago ok ochopo rang'iny madwarore mar mondo mi nyithindo omeda dake. Kata kamano paro makamano senyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuola kaachiel kod jopuonja. Ka bende od bura mamalo bende koro kwayo mar mondo mi sirikal kaber to dogane chien mar mondo mi omi skunde makamago thuolo mar mondo mi giket kare rang'iny madwarore e boarding sections magi mar mondo mi nyithindo odhi mbele kod somo. Kata kamano Nyakwara Mugiajwang', in kaka janyuol, in kaka jakenya, pachi nyalo bedo mane kotudore kod loro kar nindo kata kuonde nindo e moko kuom skunde mag primary pacho kae. Kachiwo ranyisi nitiere moko kuom skunde mag primary mayudore gwenge makaluo mane koro sirikal wacho ni olor boarding sections magi. Kaunti ma Migori wantiere kod skund primary mano ma Huruma Dola Academy, wantiere kod Matare Boarding and Day ECDE, wantiere kod Marindi Grace Academy, Sony Sugar Primary, wantiere kod St. Benedict Sony Academy Boys, mano Boys Boarding Wing, mano e kaunti ma Migori. E kaunti ma Kisumu moko kuom skunde mane sirikal wacho ni olor boarding sections magi oting'o kanyo Obala Primary, Kisumu Elite, Ng'eny HI, wantiere kod St. Gabriel Sofa Academy, Kimberley Mandela Shiners kaachiel kod St. Anthony Inclusive Academy. Mago moko kuom skunde mane sirikal wacho ni olor boarding sections magi e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Nairobi kae skunde mane wach ni olor boarding sections magi wantiere kod St. Hannah's Primary and Junior School, Happy Land Academy, Kasarani Group of Schools, Don Bosco Primary kaachiel kod Wanja and Kim Primary Schools. Mago moko kuom skunde mane sirikal ogolo chika mondo olor boarding sections magi kalure ni ok gichopo rang'iny madwarore mar mondo mi nyithindo omed dak e skul. Ka e counties mamoko wang'eni e county ma Nairobi kae nitiere kwan skunde 44, Kisii kwan skunde 16, ka Kericho bende nitiere kwan skunde 26 monego bed ni iloro boarding sections magi. Kata kamano paro makamae ere kaka jopiny okawgi. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' antiere kod wela dek e studio marwa e county ma Nairobi kae mar mondo mi wagone mbaka wapenjana ni to okang' makamae mar loro boarding sections e primary school gikawe yo machalo nade. Twag'eyo ni mbaka makamae ahinya mar nyithindo dak e school ka gintiere e primary en mbaka ma bende nosenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol jokanyo e sekta mar somo kaachiel kod jomamoko. Ka jomamoko wacho ni nyathi ka nitiere primary ok ber kodhi e boarding kalure ni pod otin. Jomoko bende wacho ni ber tero nyathi e boarding kacha kalure ni mane momiyo otegno. Kata kamano okang' makoro kauni ere kaka obro bedo kohinyo japuonj to ere kaka obro bedo ka ohinyo japuonjre. Maseche moko nitiere moko kuom skunde ma sirikal wacho ni onego bed ni iloro boarding sections magi. Mana kaka senyisi antiere kod wela dek, antiere kae kod nyionagi 2 kaachiel kod wuodonagi 1 mar mondo mi wago mbaka makama. Yiena mar mondo mi achak gi the gentleman ma wantiere godo kinyi makawuono. Kawuono en the only gentleman e kind 3 ladies. Dishono yaure ichio nade kinyi makawuono? Achio maber. Machiegni. Asante. Nyakwara Mugiajwang' mano Dishono Tieno japuonja e skul mano mar Merisha. Morino Kal jalonyo weche mag somo machiegni oyaure ichio nade? Achio maber Joyce. Aduoko ni Nyasaye erokamano. To pile nyaka nyisga Nyakwara pokina herogi. So we are here. Wago ni Nyasaye erokamano. Nyakwara Mugiajwang' bende kinde mathoth oro ote ka ni gin bende giheri kaluore kod mchango misebedo ka iketo makare ahinya to e sekta mar somo. Rolex Ong'ute machiegni chio nade? Achio maber Joyce. An maber. Ago ni Nyasaye erokamano. Homa be. Achopo ka, dong mano Nyasaye. Mano Nyasaye, ng'wono mar Nyasaye momiyo in ka. Amen. Machiegni uduto e twak mar okinyi makawuono. Nyakwara Mugiajwang', in bende arwakni machiegni kamoro amora ma intiere. Yie mar mondo mi ichwalnwa pachi, ote, paro
penjo moramora kokale namba mar ote machuok 23 mbui moro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwa chako tuak marwa yango kinyi makawuono morin in ben ine madagom chako kodi in kaka jalonyi weche mag somo chik mane sirikal ogolo mar loro chenro mag jopuonjre dak e skunde moko makwan gi romo 348 mago skunde ma boarding mag primary. In kaka jalonyi weche mag somo ikao chik makamano e yo machalo nade? Joyce wacho ni en wach ma abro wacho ni en complicated. To complication ne en ni gimokwongo manyaka wakwong wayiere godo waduto te ni safety kata mana aluora manikare en gima ok wanyal tugo godo. En gima very very important ma ok nyal weya kamano. But again gimomiyo achaka wacho ni en complicated en ni ginie ok en gima nonego bed ni sani ka koro ne sirikal buogore ni koreka wadwa ni mondo watime. Nikech ka nyalo mana chwalo iye matin. Iyudo ka sasa mapok ogerga school nikech sirikal nosega nyaka keto safety standards manonego bed ni itiyo godo e skundewa mamiyo nyithindo bedo gi environment manikare. Koro ipenjori ni ang'o momiyo sirikal oheroga mana timo gik moko ma waluongo ni reactionaries. Gi react to situations ka situations osetimore. Yet onego bed ni saa asaya makata kigedo donge wantiere gi jok mochung' ne kidienje mag gedo ma make sure ni policies ong'i. Wantiere gi jok ma make sure ni kata kapok ogedi ang'ono giri monego bed ni bedo in place kar kachacha. To wantiere gi jok ma wachulo gi pesa wa taxpayers money mano tich monego bed ni gitiyo. Tiyudo ka koro ka gisekoso tiyo tijegi koro ka gibiro nwa bang'e ni koro ne wadhi wayudo ka gima kama ok otimore emomiyo koro waloro these boarding sections kata koro miyo ok wadwar gik machalo kamagi. Koro ing'eni kanyo ero iyudo ka giketo gigi mobedo very complicated but still an poda blame sirikal kendo ken wach ma amor godo kata matin. Yes. Dishon in korka kori paro mar loro kuonde nindo kata boarding sections mag skunde mag primary 348 ikawe nade ka wachako generally? Agwero kamano an kaka Dishon paro no kana winjo en gi kuonde ariyo mondo bende ng'eyo. Kich mokwongo sama ne igero school ni mane kuri chako gini nang'o meno chake boarding ni section nang'o meno chake nego ang'i ni importance mare gimeno chake gini to kaponi disadvantage mage ng'eny molo advantages mage then noko nego wachake. Koro kanyo to en gorruok mar sirikal abruke ne sirikal emotimo kosa kanyo nikech en monindo e paro no adier. Kich kaponi koko fwenye sane ni onego beni loro school to sama ne chake to ang'o mane timore. Mar ariyo nikech ing'e ni school tigero ka let me talk about private schools kata I'll just talk generally private gi public. Ka igero private school to one school nitie gik ma ong'iyo ni mondo bedgo ke sama government miye permit mar yawo school nyako beni osedhi e ground moneno gimoro amora but iyudo ni Kenya kae wahero pesa jotendo wahero pesa koro ng'ato en oling' aling'a obiro mima pesa matin obiro to kawo pesa ng'ato kawo kata monthly ben ma ipero ni school to gimoro rach koro makosa ang' timore kaso bedo matek koro sirikal temo mondo lor school to gin mane gininde tich koro kanyo to kanyal yie gi sirikal ok ayiera kod gi loro school mag boarding ananeno kade pacha dwa medo yawo mang'eny nikech boarding no nigi advantages mang'eny molo disadvantages kaka self independent nyathi dongo ka ungero kendo uwon. Again advantages ka chel kod disadvantages bendo wabo bedo ka watu wake kinde mwadhi mbele kwa tuak marwa. Rolex karwa kietu wako kinyi makawuono ina paro mar loro kuonde nindo mag skunde 348 ikawe yo machalo nade kata kamano sirikal to wacho ni negi miyo skunde go thuolo mar mondo mi ononane mar mondo mi orekebisha gigo ma ok ni kare kata kamano ok gitimo mano to mane momiyo koro nogol chik mar mondo mi olorgi. Erokamano Joyce. Mokwongo adwa ni mondo ariwra gi jowetena ariyo mosewacho ni ok en gima kare kendo sirikal osenindo kore kasto ka gisetimo makosa
koro giduogo gimiyo jo weg skul bedo gi mzigo mang'eny. Mokwongo, mana kaka gisewacho, ni nitie jomiluongo ni quality assurance. Jo quality assurance gi en aina gi nyinge mar quality no. Quality ofulo ni nyaka ing'e ni to gini chalo nade, ober maromo nade, oromo maromo nade mondo mi gima onego bed ni itime otime. Tiyudo ka jogi, iyudo ka kata kaunti achiel, kaunti nitie gi quality assurance achiel. Ng'at achiel kata e sub county nitie gi quality assurance be achiel. Koro iyudo ka skunde gi duto te onego bed ni wuothe. To sirikal osekoso wuotho. Kata giwuotho ging'e ang'e maber nikech tinde wantie gi gimiluongo ni NEMIS kendo wantie gi assessment numbers. Koro assessment number mar nyathi biro nyisi kata ni nyathini ni kanye. Koro sirikal ong'e maber skunde gi kaka chalo. Kasto giling' aling'a, ka giseling' to apani kane skul mane owang' cha, nowang'. Koka gifwenyo ni tie skunde ma kar boarding e mbele kaka ma nyithindo some to bera. To kochopo kar boarding nitie gi mabati, nitie gi bau, nitie gi ute moko dhi maber chope mosekethore. Koro chutho, adieri mar Nyasaye, wanyalo seyo gwang' to waseyo gweno bende. Koro ne giwacho, adieri ne giwacho ni keturu standard obed maromo kama. To wira mar sirikal gi jotich mage madhi to gilegeza matin pesa omuom miwinjo ni gidhi to gikawo matin gichudho matin to gibirogo giling'anyisi ni tengeneza mkubwa. Koro tengeneza ninochopo kama koro tengeneza ko tengeneza kasto koro chunogi ni giloro. Makosa en margi. Okosa nonego bed ni gidiyogi kabisa kendo gidhirogi kabisa maging'isi ni kopo ni ok utimo ma to ma biro timore. To gima biro timore noko wachi ng'isi ni losura losa to kasto okolosi. To bende paro ni decision makama kata okang' makama e sirikal obiro kaluwore kod achiedh nade ma nitiere sekta mar somo gi sani. Nikech adira wang'e ni sekta mar somo en achiel kuom sectors ma pacho kae ma wantiere kod ng'ikruok mang'eny ahinya. Nyalo bedo ni ma gitimo mar mondo mi giuma challenge manitiere sekta mar somo kosenang'o kapod antiere kuom mirole. Maduong' kabisa gimiwachono. Kendo Joyce Nyasaye mutiyo kodi. Gimiwacho no en adieri. Nikech nitie gik mang'eny matimore to kata kamano nitie kaka sirikal temo balance. Otwa ni mondo ket kare bedo CBC madonjo. Ng'eni CBC thothne dwaro ni janyuol gi nyathi obed ni nitie gi tudruok mang'eny. Nitiere ywak mane nitie mokwongo ni jonyuol ni mabor to nyithindo ni mabor. Kendo okaw nyithindo otere boarding. Koro gitemo ni ere kaka ginyalo golo nyithindo mondo duogi ir jonyuol. Koro nitie gik mang'eny mosetimore to nikech makosa osebedo korgi. Koro ng'ama nigi loch thothne dwani mondo kare oum kasto jomoko gi mondo mi odi. Koro makosa manosetimore ema sirikal temo ni mondo obigodo gi gigi mondo olos kar CBC, olos system madonjo, olos makosa mondo by the end of the day gik moko te odhi ni koro ber. Gi line up everything. To koro mae gima nyaka ne tim nikech makosa osebedo. Skunde moko nitie adieri king'iyo skunde kaka ma dong neno kaka koro Kitui gin gi 22 to king'iyo moko ok ni Kitui kende but Kitui 22 Tharaka Nithi mage mane nitie gi madongo apago chieko Nairobi ne gisedonjo 50 iwacho ni 40 gi gimoro gin 50 kana kwano gi literal to gin 50 to makosa mosebedo en ni space tin gidhi gineno makosa osebedo. Koro gimanyo kaka olosi nikech CBC be donjo to dwani jonyuol obed machiegni gi nyithindo. Koro gin gik moko adek ma sirikal temo loso kuom loro skunde. Maureen, loro boarding sections mag skunde makamagi ere kaka seche moko nyalo rocho ahinya to chenro mag somo e skunde makamago nikech oyudo ni nitiere kata nyathi wati kod ranyisi moko kuom skunde mantiere kaunti ma Migori kata kaunti ma Kisumu. Yes, en school nitiere day scholars to nitiere boarding sections bende. Loro boarding section margi seche moko nyalo rocho nade chenro mag somo e skunde makamago. Joyce, rocho kendo dhi rocho mang'eny kapo nono nikech ino ka koro sani sirikal nowacho ni giloro ok nowacho ni omiu time mar mondo urekebisha. Tineno ka sirikal bedo unjust ne skunde gieki nikech sani nyithindo loro. If there was any repair makata ni nyalo tim kata adjustment ni nyalo tim e udi gieki ne nitiere nafas maber malich mar mondo mine gitimgi. Tiyudo ka sama sirikal otimo gima gitimo ni economy ma Kenya kae
iyudo ka pod rach kabisa Joyce, ma jonyuol chandore mondo yud kata mana kaka gidwa raise fees mar nyithindo. Ng'e maber ni January kae, we just have a few days to wadonjo in January. Janyuol ni sama koro inyise ni boarding section cha olor, tiende ni kapo ne en janyuol ma nyathine nochun nyaka bed mane boarding school, odhi manyo boarding school machielo. Sama odhi manyo boarding school machielo ni Joyce, nitiere cost, nitiere pesa ma nyaka ochul, nikech skund cha odhi chulo nyathi cha admission fee. Admission fee ni dhi biro gi many other things kuome ma ok wang'eyo ni gidhi bedo machalo nade, depend gi school ka school. Koro expect ni janyuol mano oseng'e ni nyathine somo in such a school, koro chako duogo kendo dwa dok ofuke, imiye stress komanyo ni to nyathine ni odwa timo nade. Nitie ga bende gimoro ma iyudo ka nyathino oseng'iyo gi an environment. Ne en kata wach ni nyathi ma koro sani ne dhi timo penj, national exams, wantiere gi JSA, KPSEA, KILEA girigoiko. Koro nyathi ka dhi timo penj kachacha to noseng'iyo gi a certain environment. Ing'e ni disruption no dhi interfere gi ngima mar nyathi. Magi gin gik moko duto te miyudo ka sirikal ok dwa ng'eyo, to janyuol idwa chomo kanye gi nyathini ni, to nyathini ni psychologically and prepared for a new environment in which way. Nikech kitambo nyathini dhi kacha chama yud kaka chako timo adoption mar o adopt to school ni eri modug o streamline mo odhi mbele Joyce, it will take time. Masa moro bende may not even take place. Koro ka nyathi dhi timo penj to nyathi, you know, psychologically this child is not comfortable going to start making new friends Joyce, or tek kata mana ninga mangungu. Koro yudo ka mago gin gik moko ma sirikal okodeo. Gin gisekoso makosa ni tete ni kuomgi. To gima chako dhiera kendo ni nyaka skunde mag sirikal nitiere iye kanyo public schools ma bende giwacho ni mondo lor. Koro ipenyo to what kind of a government is this? Nikech these systems, you are even blaming yourselves. Negintie kanya kide manigero kata skunde mag piny owacho. Actually, ni winjo ko wachno ka ni quality assurance. Mane tijgi kapok any other thing otimore, gine mane gidhi to giwacho ni wa approve ni kama inyalo gere school, standards gin kama, nikech onge ga ot moro moro monego bed ga ni gero Joyce ka approvals gi ok otim. Tiyudo ka sometimes those approvals are done in the office. In Joyce in the office kanyo, in charge of kata mana wachi ni building issues. Akelo ni pesa matini office kacha ti approve gimikia kata nini kure ikiae kuma entiere bendikia plan mani kacha bendikia, there is totally nothing. Asto un kendi bucha kuduogo nyiso ni kata mana skundi wan wawegi sirikal wawacho ni okwanyal endelea kodgi as boarding sections. So I'm telling you Joyce, Kenya ka wadake piny moro ma is very funny. So this thing can only end kawa work on our mindset. Nikech mindset wa en ga niya kojolo. Jo Kenya ng'enge gi kojolo bora. Koro bora no ema duogo ketwa kama chalo kama, but I still insist anyway. Ni safety comes first. Every parent would want safety mar nyathine kamora mora ma entie. Koro safety does not mean ni iloro school boarding sections. Safety means ni insist. Donge yudo ga ka ne government nyalo insist mawacho ni ubro chulo tax, ubro timo to gi force gigi magi gitimre. Why can they do the same thing? Gi insist ni skunde gieki by the time January chopo waloso gi makata gin giwegi make gi ma public magiloro ka. Gi make sure ni by the time January chopo to girekebisha gi. And I think that is now why our MPs are doing a good job. They should insist ni skundi giki within this period modong, they can only be made. Toka medo mana matin. Sirikal nongo noma wacho ni skundi giricho, an kora we mag proprietors ka. Kora we mag sirikal gi. Gin giwegi makata mana pesa magitero ni head teachers for development mondo mikata ka ne dom rach to losi. Pesa no bendo gichiu. Ed teacher dhi ni pesa kanye. Eno wuon salary ne ok miye. Kimiete miye matin, imiete miye koleo. Koro mane modwa tiyo godo to improve even the status mag boarding facilities. You get emiudoka sewage system mar skunde waricho, everything is just wrong in this country. Yes, ikelo paro moro kanyo mano ma gin ma jod bura dwaro ka lore ni jod bura ne dwaro mar mondo miyo mie skunde ma kamago thuolo ka bende ne giwacho ni skunde ma ji ninde ahinya to en hope
mano ne nyithindo modak kuonde ma oro nitiere kalo ni seche moko ka dala kae weche ok ni maber ahinya to nyithindo modak e gwenge mag arid areas kata kuonde motuo. To addition e kinde mi ulosi wacho ni boarding schools nitiere kod advantages kaachiel kod disadvantages. Kata obedo ni ma en mbaka mosebed ka igoyo ahinya to boarding schools mago mag skunde mag primary en lweny ma jomoko osebedo ka wacho ni nyathi matin seche moko kata jahigni 9 itere boarding nango, jahigni 10 itere boarding nango, nyathini dongo nego bed ni bedo machiegni kod janyuolne. Boarding schools generally mana kumi kele godo kachacha en gi ber mage to en gi rach mane, to ka waketo gi ratil ber oingo rach kose rach oingo ber. Erokamano ahinya Lydia. Mokwongo kapok aduoko penjo no. Sirkal nogolo wach ni olor skunde. Ibo lor mana skunde matin, ibiro luwo, kiluwo ibiro yudo. Nitie joma ng'eny mabiro dhi to keto pesa to ochako duoka. Onge skul miloro. Mano gima nitie Kenya ka, kik wariambi. Mar ariyo ka duoke penjo mipenja no. Adieri government oloro schools moso mekgi. Government ok dwaro pesa. Capital station ok dwaro ne school. Manda dier mando gima osenenore. Pes capitation. Ok dwaro oro negi. Ok dwaro ne skundegi. Manda dier kabisa. Koro government manyo yo moduogo pesa no chien kabisa. Kendo ne giseduoke. Pod idwa no chako duoke kendo kabisa. Mana dier. Koro gimanyo te wanya duoke nade. Nyithindo gi dala mondo koro boarding manager wanya dong kode malo ka. Kaka ndalo Moi mane pesa tenen gi Nairobi cha. Koro dong kode kai. Koro kwadoke advantages mag boarding ni advantages mang'eny sana. Kwanya riambo nikech mokwongo nyathi dongore ka en independent. Uchako dong ka en ong'e ni I can survive on my own maonge janyuolna. To olosore maber nikech bracho bin tiji jopuonj boarding obvious amen boarding japuonj ka full time e boarding ka nyaka nene maber. Koro bedo kanyo ko dongore maber. Mar ariyo jonyuol moko dich. Koro wuonde kata ni Joyce janyuol ni US wadawo kaw man example mane kumotie to ok notiyo ko no mor tikech tiche motero dwa pesa ma nyathini mono nyathino bed maber. Janyuol ni kisha kano nyathini tero dala nyathini dhi bedo gi anti wuonde no gi anti dala kacha to anti be koro anti moro mabe ok nitie moko chuno no wachne nyathi uriyo kech mago wachne nyathi dak marach. Koro neno kama no en kosa mokwongo. Boarding school kacha en gi matron en go machalo ka mama gi ng'iye jiko dega man puonje gik monego beno timo ang'o odhi maber. Mar adek e boarding school nitie gimoro peer learning. Ginyalo puonjore kigin like extra hours maybe like dawns or the preps ginyalo puonjore kigin to primary in kaonge boarding kidonjo 8 ng'ama donjo school gokinyi 8 japuonj nyaka ang' iwuog 4. Onge samu nyalo wacho ni ang'ane bibi puonja gino ka winjo kuma kama ne japuonj wacho. Tok mano wuok udhi dala. E gweng' kocha. Ino ni sano kuwuok dala nyathi wuok kokoda moto ang'ayo ga uting'e yien ang' odhi dala kutiyo bodo odhi omany dhok ang' odhi odhi pia ora okel kae. Nyathini modok dala lunch. It's obvious samo kogole kata lunch ng'eni onge. Kodok cha kaka ndalo machon midok ka guk tugo e kendo. Gizi ni chiemo onge kaka lunch. Idhi goma ting'io niang' mori muodo ticha gigo midogodo. Koro dhi bedo matek sana na kanyindo. Mokwongo kaso nitie moro be maduong' sana. Sama nyathi ni e boarding school ma ji maybe ji ok ong'eyo ga. Nyathi ka ni e boarding school then growth ne bedo monitored easily. Maka nyathi no deviate gimoro amora tinyalo wacho ni nyalo nene. Nyathi ni olokore matin tinyalo rectify. So nyathi mani dala surely nyathi ni biro ga tu japuonj onge contact ile contact mang'eny sama en kode mang'eny maginyalo go mbaka mondo ng'e shida ne mang'eny onge go. Koro shida ng'eny sana anano kwa ni government gi chunya giwuon mabe ng'eni mago to mana wach government okwa wele Kenya ka wang'e gima gibo timo en mana wach sana migo mbaka to ki January ko yepi skunde godoka doke wang'e pesa chemoko miu koro bo nyisi ni itamore. Koro kwa mi pesa ng'ato wacho ni ok anyalo survive gi matin man gon tingise sawo dhi go mambele kech jema dwaro pesa an kinyisa ni an ajatelo tinyisa ni bikaw pesa matin kae mano Kenya mo antie sana ene kaw pesa tilingi were gi ng'ano kanyelo odri gi skunde tek no nyalo ko pesa
Linga kani. Erokamano. Yache kanyo makare kendo aneno ka Rolex bende nyiero. Kata kamano Rolex in perspective mari e boarding schools generally osebede yo machalo nade? Joyce. Ahinya to mag primary. Joyce gini en 50-50. Kata bedo ni owadwa Cindelia wach mar boarding section ber. Joyce gini en 50-50. True. Mokwongo nyoro ne wantie gi Professor Charles Ongondo, the director of KICD. Wach ni be dhi mbele KICD samineno wawuoni gi group miluongo ni Elimu Yetu Coalition. Ne wan kanyo gi Professor Ongondo, ne wan kanyo gi Director General of Ministry of Education, Dr. Abdi. To okwongo jonyuol ne ogo koko kabisa nekech ne nitie paro moro mokwongo ni skunde emolor. To ne okele ng'eyo ma adwa ni mondo anyis jowinjo maber ni ok olor skul te, olor mana part mar boarding cha. Koro part mar boarding cha kende emiloso. Matiende ni e skul ka skul ok ne nyithindo te board. Nyathi kine ochopo mo board en mani nitie gimomiyo nyathi otere boarding. Kaeto kane wasomo gazette nyocha to PS of Education, Dr. Belio Kipsang, nowacho niya ni okolore kabisa ni koro okinyal chako chiere. Nowacho ni kiseloso nikech nenre ni ne gidhi e sikunde ka sikunde. I believe okapar ni nitie skul mane ok gidhiye jo quality assurance gi sama koro ne gifwenyo ni koka sa ochopo mar tiyo to gidhi e skunde gi to ginyiso gi ni ma kod ma ema okitimo. Nitiere safety standards manual monego be ni nitie skul. The moment misechako boarding to nitie safety standard manual miles of 2008 kasto nitie registration guideline of Basic Education Act of institution, every institution, man of 2021 osebedo revised up to 2021. To negidhi e skunde to gimiyo skul ni kama e kako nengitim. Koro Dr. Bello Kipsang nowacho niya ni kisetimo ma to in huru mar biro mondo omi re-registration ochierni go kendo. Koro adwa ni mondo mi kik wami joma ne olor skunde gi ywagi e chu. Adwa ni mondo mi gi hope kendo geno. Joyce nitiere geno niya kitimo gimoro amora manomiyi itimo to idhi yawe kendo kochopo Januari nikech onego bed ni gisenyisogi. Koro kadok kuom gima ber kata rach. Joyce gini en 50-50. Nikech gimoro donjo ka miluongo ni CBC. Nitiere watch with a parent. Ask your guardian. Talk to your mother. Ask your father. Ask your guardian. Gini ng'enye curriculum design mar CBC ma chuno emomiyo sirikal nowacho ni chal ka gima gidhi duoko thoth skunde obed day school. Mano ne giwacho. Ok ni mag primary kende kata mag secondary. Yes. Ne giwacho ni gidhi duoko thothgi kendo ne ginyiso skunde ni temuru mondo nyathi obede ma boarding koponi ok nyalre onge yo moro amora. Nyathi ka nitie gi janyuolne Joyce e higni mosekadho nitiere janyuol nitie Ulaya, atiyo man gi Ulaya ok ne Ulaya mantie, but janyuol nitie mabor to nyathi ni mabor. Janyuol okia nyathine. Ang'eni ang'ni ginen ang'ni wach ni apingi to wawa apingi ni janyuol okia nyathine. Nyathi somo e boarding school chopo kamoro makoro okia ni to mae mana nyuolo koso mama skul onyuolona koso mama nyithi ji emonyuolona. Somo to somo aonge wach kendo otimo gik mane dwaro oyudo grade ne obiro. Kochopo Joyce to ng'ami neno opogore gi mari kendo opogore nyaka gi kiti. Suche olokore, timne olokore, language olokore, ikiae. Sirikal ne fwenyo gini e CBC ka. Koro CBC donjo, odwaro nitie 3 players e CBC. Nitie nyathi, nitie janyuol, nitie japuonj. Mae gima sirikal dhi timo kato bedo ni capitation boluoro.
to gimochako luor kendo ni janyuol nitie mabor, nyathi nitie mabor, nyithindo kethore, janyuol okia. Ma ka iluongo nyathi e boarding school, iluongo janyuol ni mama Nancy, bi wantie kodi gi wach. Kidhi to gima nyathini notimo Joyce, ikiae miwach ni matok mara jowadwa. Nikech boarding school osemiyo nitie kaka otimore makoro ibi kiae. Makamani gima ceiling nitie gi kuonde te. Koma ber nitie gi koma rach. Makamani kiketi nyaparo Joyce nyaparo debate mane wantie go chon. In ing'eni okin mari gawa. In mari jensi. Debate mane wantie go, a teacher is better than a farmer. Simply because because no ne yudo ka jogo dhi draw gini chalre kendo romre. Nitie kako ber koro in kaka janyuol. Ber mar boarding school ing'iyo gi nyathini ang'o mochuno ne nyaka kata bedo ni wajo weg school kaka an wuon school anya dwaro mondo abed gi boarding school kendo nitie yuto mayudo ok awacho ni wrong. Makmani kaka janyuol ma nyathini an kisemiya pesa ma nyathini osekadho ibeng'i ni to product mane mibiedo godo dala cha kochuno kaka wadwa nowacho ni moro janyuol ni Ulaya ochuno ni nyathini nyaka bedi close contact gi nyathini. Koro ka jo skunde gi oseloso to ibe kidwoko nyathini e boarding ng'iye ni to mbegu mitero cha e mbegu madhi wuok cha. Ter nyathi e boarding school ochuno ni nyaka ok ni nikech koro eringo responsibility. Jonyuol moko kuomwa ni an rito nyathi oroma koro tere boarding nikech to ena dala kendo ochulo makworo iluongo no chulo kworo otholo kworo dala to nyathi to nitie boarding boko dhi kata malimo ka inago wawe kod ka ibo duogo ira bo bisi modo nitie gibida med edition owacho wach moro kai ada ma duoko matinda mana counter wach ni sirikal ofwenyo ni nyithindo bedo gi timbe moko maricho mbegu mitere school sirikal jonyuole mofwenyo wach ni sirikal mani wacho sirikal ni sirikal ofwenyo sirikal onge kata ga direct touch gi school mani kwa wuondre uru wado hojulo jo adier ka ke sirikal mondo bi school tikitin to ng'ato biro abiro mna choko pesa moro matin mondo adhiyo mana dier mantie miya moro matin kanyo adhigo koro owacho eno ni day school sana acho ni madino dhigo to kinyiro dugo ni ber sana mane mo wacho okawach ni oracha dier giptegi ber neno wacho ni tinu no widilo na gi dhulu buya natimo agriculture tingiso ni buya kan wa define buya wacho ni ma en plant moro my its economic disadvantages outweighs the economic advantages mane mo de win wang'eyo ineno ka poni ni winyo ling adier not winyo but grasshopper dede ma arum ti di chame no dede no en muofu kendo ito dino sika no ling adier ma gini muochre ka ma chop ka en adier en muofu gigi te gi jogi no neno ka timore sama ni chako school ni manyaka gichopo ka sama ng'ato chako school ada woman a private maybe away private gimwacho school te gimwang'yo ga en ni gimte gimkario ma kichako school kaka mari ng'ato binafsi en ga service gi pesa what comes first is service mani gimondo bini bedo ga mokwongo ndo wakeka ni service biro mokwongo kaso pesa mwayudo cha biro mari kechi actually nade anja nyola mi pesa nade biro for service na nyithinda winjo to kwa ki offer kara chuli nade chalo ngama kona koro people should mani gima chando ga ji onego bedni ng'iyo ga service no be offer service cha mondo chula winjo to ko tamo ng'ato ma ng'ato koro offer service emedo ko ng'ato koro dhito timore ong'eyo county director to ng'eyo jakwaso kwa eno skunde no klimga skunda ber school nendo school chanade nyabondo jadi nade ene ber jini ber ol jichamo pesa yido ng'ato biro to choko end month biro choko mana pesa ne yene me makash to dhi budget salary cha bo miega gi sirikal ndiko ga koro bedo ga shida no buoga kanyo to a boarding school makosa mabedo ga en mani ka japuonj kaka school olosore ka ng'at moro mang'iyo ni nyathini maber kenyo ng'isiga ni janyuol de bene ng'iyo goga sim ka en boarding school kaka nyabondo wan gi nini merisho wan gi boarding okay gimotimo ga mokwongo we normally
invite parents. Okay, gibiro gas mondo mang'eny sana. To ka nyathi timo kosa nyaka wang'ise. Madhe nyathini ni notimo notokio. Watime nade timno chako wuogo. Koro watemo loso gino chon. To kini ling nikech idwaro pesa ni ka riembo nyathini to koro adhi dong ni adhi wito milion 2. Ineno mano ket. To mane gima timore. Mane koro timbe wuokega. Koro nitie gimo onego bed ni waloso gi chon. Japuonj no bed puonj ni en gima nigi kuong to kendo en gima nigi gwen. Kapok wadhi yuyo mokwongo Morin in korka kori boarding schools isebedo kikawo gi e yo machalo nade ahinya to mago mag primary ma nyithindo dakie. To seche moko mana kiwinjo ka Rolex osewacho ni nitiere kata jonyuol moko ma en owinjo ka bedo gi nyathine ni dala en garama mathoth. Koro wacho ni we atere boarding coach at least ayude fuong'ruok moro. Joyce kisomo muma to nitiere kuonde mang'eny ma Yesu ne wuoyo kodwa to wachona ni woe to you tiende ni yes koro anyalo wacho ni to jonyuol ma ayie kod jowetena ni advantages kata disadvantages gini en 50-50 to onyalo bedo malit ahinya ka janyuol tero nyathi e boarding school nikech ok odwa bet gi nyathine. Adiera wantiere gi jonyuol ainago waseneno gi ma en rito nyathino tek ni malich to mana kaka nyawadwa wacho otholo kuoro gimotimo ma whole day manyalo miyo koro wacho ni mae to is e gimochuna kabisa nyathine ni kora gole lweta onge odwaro mana ni nyathi obed mabor kode mano rach kabisa kendo janyuol ainano kata koro bang'e to skul omiyi nyathi mok ni mari to you have no room to complain Joyce nikech in ema ni dire kucho ing'e ni nyithindo gintie ga comfort ma giyudo sama gibedo gi jonyuolgi to comfort no ken comfort monego bed ni tugo godo nikech iyudo ka primary school nyathi tin sana to sechego emodwaro embrace mar mingi odwaro ni mondo obond bende gi mingi kachacha nitie gik moko mang'eny molan from janyuol comfort mar bede dala nikech ere tiende mondo nyathi nyuole to ochope class 1 tisegole isetere iwite kuchocho ki onge gi sababu Joyce koro kar sababu ka mami itero nyathi e school emang no mi ibede safe side mar Nyasaye gi nyathini kata ang ni bed e zone moro makoro you are actually just doing harm ni ngima mar nyathi nitiere seche moko Joyce ma kaka janyuol kata mana kaka guardian inyalo bedo e akirikiki adiera machuni ni igol nyathi kuomi miter e boarding school ing'eyo maber wasegbe kata mana tiyo tijini kodi wantiere gi initiative moro anda okal ke milongo ni Smile na Toto Joyce ye kae uyudo ka seche moko wan gi nyithindo moko makie to ok inyal kelo gi te Joyce mi bed kod gi ot mi attend to them you understand koro in such a case emiyudo ga ka wanyalo manyo skunde ma wang'eyo ni nyithindo gi gin one assured of their safety ma in such a case chuni ni wuoyo nyaka gi the management mar school ikono gi ni nyithindo gi akelo nuka to nikech ok anyal leya gi te but an sure ni nyathini biro bedo safe ka nyathini biro chiemo nikech you also sure ni nyathini ok obedo kech you get koro nyathini ochiemo nyathini oyudo security both mar alwora to gi mar bedo ni nitiere japuonj manyalo kata mana chogo moro kuom ma nikech magi gin nyithindo Joyce magin very vulnerable the only home maging'eyo en school ka the only parent maging'eyo en japuonj e school kachacha but that safe environment kanyalo compare gi maybe street life iyudo ka nitiere difference koro those are the main reasons monego bed ni pushwa to kawo nyithindo gi twaketo e lwet arita mar school but apart from that any parent mantiere gi uwezo mar ng'iyo nyathine en kwayo marwa ni dag gi nyathini makata koro chopo kama itere boarding school titere boarding school kakoro iwacho ni ka to transition is not bad especially atkana ni koro nyathi dwa dhi secondary school class 8-7 kanyo ing'e ni nyathi osebond kodi osetegno e lweti ka gik mang'eny gi isepuonje makoro kochopo kuchocho to yudo kaka onyalo timore ichako introduce to boarding life and independent life to jonyuol moko koro nyathi ma ja class 1 itero samoro itere kachacha poda
osusu e kitanda. Ng'ama dwa ng'iye, jopuonje ka bendo dich kacha. Ng'ama dwa miye that assurance, ng'ama dwa miye that comfort. Itere kacha cha jowete ningi ni dhi nyiere, dhi yanye. Self esteem mar nyathi eme duoko ga piny. Iwe ni konyo nyathi tegno kara koreka inja nyathi even more. To samoro in kodi ot kai podo dhi osusu kata mane kitanda, for example. In as a parent, you are able to give this child the warmth that the child needs to a point makoro onyalo separate gi such things. Okoma elueti. You understand? Koro kanyo ero to poda yie gi jowete na Joyce. Nyathi matin kata be mani wan gi what kind of boarding school, however good they are. We should try our best. Di kikwa create sababu mar carelessness. Ni ema mi watero nyithinde school. Watero nyithinde boarding schools gieki ka waonge gi option. Masamore nani bedo kata kode ni this stress more than kiteri e school kachacha. You understand gima wacho? Ka in kode, tiyudo ka en stressed maloyo ka ionge kode. Like example, makata janyuol tiyo mabor gi school. Kata enoko kaka koro ne wawacho no. Mano is a justified reason. But again, nyakingini titere school mane, to agreement mane, kata information mane miyo school so that they are able to give nyathini madin miye as a parent, kata be mano kodhi chopa 100%. But at least so chope kamoro ma nyathini will feel ni adake environment ma people care for me. Yes. Adwa nwadhi yuyo mokwongo e twak moro e chenro mar mbako romo ka waduogo nyakwara Mugia Jong abo bedo ka somo moko kuom ote ma bende ioronwa kik idhi mabor. I'm pursuing my bachelor in pastoral studies. Nilikuwa nimepata Sunday message next Monday tunarudi shule classes kufunga second year third semester, na sikuwa na pesa. Nilipoangalia runinga kitu ikatrigger tu my interest. Unatafuta pesa na pesa ndio hii. Nikasema no, let me try, and that was my luck. Shikilia cheki yako pia. Confirm the amount here, Mr. Joseph. Nilimulika kitambo sana. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811*496# to get "Thank you for calling me" as your skiza tune. Negin sigendni Lakini aningine za mini bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyoke dwani japomo nyargi. Koro nodhi maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa 2 okinyi, kik bai.
This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, Daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machiegni kendo nyakwara Mugiajong wadhi mbele kotwak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuona singoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa ote makamago wasomogi achiel kachiel wawinjane pach joneno magwa kone mopogore opogore magineno wa Omuga Samuel wacho ni to koro penjo na achiel kanyo nyithindo idhi ter kanye. Mar ariyo ji mane yudo chiemo e skundegi idhi ter kure. Mar adek wacho ni jonyuola mane osechulo fees mar higa be idhi duoknegi pesagi. Mar ang'wen openjo ni ma en job creation kose job distraction. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Kenya ka ng'ato nyalo bukore mana kod gimoro mondo at least nene ni initiate changes. Koro gima konyo ni sani digital era yore thoth mag kao divergent opinions kuom wananchi. Boarding school kolor to nyathi masomo Ogande high school korwa kacha odhi mbele ko wacho ni to janyuol tiyo Nairobi biro bedo nade. Kwani nyithindo biro mondo dhi Agoro Sare from Mombasa gi electric train kose ndege. Aya. Gika pacho ganda mondi ng'ama neno ich leta kod kao pacho ganda en ng'ama en opportunist makia gima otimo. Wilfred Othiambo bende wacho ni not good to close down boarding schools. Government should check this in details. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalono kinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kotwak marwa Morina Dishon kachiel kod Rolex nyaka sani koro oseng'is skunde makamagi mar mondo mi kata kamano jod bura bende nokwayo mar mondo mi omi skunde go thuolo mar mondo mi enhance kata omed nyayo safety measures kata rita ma nyithindo nyalo bedo go e school. Gin ang'o ma hie onego bed ni skunde gi keto mondo kapo ni sirikal okawo okang' mar ng'uono negi mondo kik lorgi to koro giket rang'eny madwarore mondo nyithindo ka yepo dwe mar achiel higa manyien to yud kuonde ma ginyalo some e yo makare nikech ang'e ni weche makamagi nobiro mana kaluwore kod masira manotimore mano e skund primary mar Hillside e Ndarasha. Erokamano Joyce. Sani mokwongo adwani mondo aduok jawinjowa mowacho ni skunde olor. Skunde ok olor. School nitiere atie kar boarding no emoketo on hold. Ong'is jatend school mondo los gik moko. Koro koloso to nyithindo dhi doka kaka ne en mani samora mora ma gimoro timore machalo kama nitie ng'ama nyaka inyre, nitie ng'ama nyaka losre. Koro koponi inyruok obiro kori to wadhi lamo Nyasaye mondo kawe mayot to ing'e ni chutho gima wadwaro en safety mar nyathi. Joyce osetimore koda ne wadware koda ok ne wadware to osetimore sani skunde go oselor kendo kaka neno wabunge be wuok kode matek nyaka dhi chuno ni skul ka skul nyaka los gik machalo kama. Kata kamano koponi nitie gimoro motimore marach makoro ikia kuma ichik gi nyathini chuni ni mondo koro iloki. Gima wanyalo kwayo en niya kopo ni nyathi oae skul moro mane intie boarding to koro lokne nikech in skul ma intie no boarding facility ne ber kaw nyathini to kikiridne kuom entrance kaka uniform ang'o gini. Mae mwanyalo kwayo nikech oselor koda wadhi ng'iyo ni koro ng'i malong'o koda kiko ng'i malong'o oselori. Koro koselore kama kikaw nyathini tero kama chalo ni ochuni ni nyaka obede boarding to kwa skul mondo omi time mondo iikri
Koro kanye nikech samora mora ma gimoro timore nitie ng'ama nyaka inyre kendo nitie ng'ama nyaka gen. To kadok penjo mi penja ipenjo ni tang'o monego bed ni iloso ma sirikal ywak ne ni. Mokwongo nitie gima sirikal dwaro sani ni site plan mar school. Onego bed ni school ka school ose deliver ne sirikal site plan mar skundi no kod kaka ode ni en kanye to lose gang'o. To ei site plan ka site plan kopo ni itero idhi yudo ka en facility kata en ot mok permanent tiyudo ka ogo dot e site plan ka. Koro site plan en gima school ka school nyaka deliver. Ko ok deliver to it means ni kaka iketo school kendo iketo ute skundi kan ok ber. Mar ariyo nitie gimiluongo ni sanitation. Sanitation en kama choni nitie, kama kiang'o nitie, ler mar ka gi kaka iloso utegi. Kopo ni nitie ot migero ma wang' ne yot kata dhot iloso to dhot yawre ka donjo iye. Dhot onego bed ni yawre ka wuok oko. Koro kopo ni igedo chon to dhot iloso ka yawre donjo iye. Mateni kopo ni nitie gimoro to dhodni dino ne nyithindo. Koro onego bed ni loko dhodi obed ni yawre ka wuok oko. To sanitation chope ginadi onego bed ni cho achiel ka nyithindo manyiri, cho achiel serve nyithindo 25 ka nyithindo matindo. Cho achiel serve nyithindo 25, dhot achiel ok ni cho achiel, dhot achiel onego bed ni serve nyithindo 25. Koro kopo ni nitie gi nyithindo mang'eny to chope ma in go tin kasto nyithindo ma yawuoyi onego bed gi urinal. Koro in gi cho to gi urinal. Koro kopo ni magi nikech gedo kaka chon moro ne urinal ne onge kanitimo. Moro in gi mabati wang' ne yom, mabati tuch ne yom, mabati wuok godo yom. Koro onego bed ni such buildings gi kaka endarasha mano wang' ne nitie gi bao ni boarding section kendo mbele ka to ne ber kani ng'iye to no jaber kabisa. To toke kama nyithindo ninde to bao kendo bao motime wiring ma kadhiang' wiring wuothe bao sasa. To king'iyo to mbele ka ne ber kabisa nyaka gate kendo gate ber. Koro onego bed ni sanitation ber. Electric system onego bed ni kar user security kama onego bed ni Joyce nyaparo kamoro maka stima ng'eny tidhi ko stima odhi tidhi diyo to lwar cha. Nitie kaka kopo ni kopo ni ineno ka stima tetni tidhi diyo ka to lwar. Kopo ni en kama rach ma nyithindo ok nya chope, wiring system onego bed ni school ka school loso. Kasto fencing. Koro nitie fencing, sanitation, wiring system, kata dho udi kod drishni. To gi kaka drishni gi ginadi. Koro safety thothne gi nyithindo adi pa section. Nyithindo adi ma intie godo kato distance ma kuom nyathi to gi machielo romo nadi. Koro ma onego bed ni ondikne gi piny. En gima ondiki document ni nitie Joyce. Ma ok en gimoro ma wendo. En mani koro wira ma korona achake. Kasto Joyce nitie skunde moko makano register. Registration certificate ne onge boarding. Onge. Boarding giloso bang'e. Boarding giloso bang'e. Koro ochopo sama koro in gi boarding to registration certificate ni ok wach mano. Koro nyaka lori mondo mi idogi ichak from health jo health obi e school moro in mana maber to certificate ni ok wach boarding. Koro chune ni nyaka lore kasti dhi duogo jo health obi o inspect skundi ong'e ni to kata pi adi water source in gi running water koso in gi tank iyudo pi from the roof. Koro nengo bed ni iloro mondo jogi obi kasto jo quality assurance bo bi. Koro nenre jo quality assurance wang'e to dhi tiyo maber. Mine lor school kama en mani onengo bed ni iketo kamoro ma kopo gikwayi pesa tidiyo to sound biro nikech pesa ma gikwayo ok tin Joyce. Asoya moro onego bed ni mondo bi ondik ni report. Joyce gima kwayo sirikal giketno gimoro mwanya bonyeza maka kubiro to keto ni ungisi ni wajua mkubwa lazima hii kazi ni mingi kabisa ili nukandike report. Hii report kwanza si create ni loophole moro makoro chun ni nyaka idish out pesa unaona nikech magi mane dhi mbele jonyuol nyithindo biro nyithindo January chopo. Koro sirikal oketnwa kamoro mwanya bonyeza do watu skunda no kolor Joyce kiki ngene nti ana unge body. Koro onengo ket kamoro ne skunde gi in a way ma ja quality assurance kiko dhi ng'ata chiel
to be kata gidhi ng'at achiel koda gidhi ji adek, koro dhi chuli ni imanage ji adek gi. Opek. Koro jo quality assurance ong'i ni to every school there is a way ma they are held accountable. Gindik exactly gima timore kacha. Kopo ni serikal dwa ng'eyo exactly gima timore e skunde gi, then jo quality assurance kik legeza. Pod nitie jo mabeyo. Koro gindik gima kare ni to aeration, sanitation, fencing, site plan, chalo nade. Kasto to joma take care of nyithindo gi. Sana caretakers. Iyudo ka the whole dome, nyithindo ng'eny kata 300 or something, to caretaker en ng'at achiel. Koro seche moko caretaker ni ebe en dhano nindo, gima timore otieno ok ong'eyo. Kasto onego bed ni caretakers gin adi, to onego bed ni gidhi health check. Nyaka gibed gi certificate. Nitie ng'ama nitie underlying condition, ebe moro nyalo bedo ni onuro otieno, nyathi kucho bo onuro. Koro onego bed ni health inspection onego bed ni itimo, odhi ka health, ong'e ni to chalo nade. Koro kaina gi Joyce, e gima serikal ng'ang'ni ne. Gate, nyathi nyalo kadho gi koni, koso nyathi nyalo bedo e dom motieki. Kopo ni gimoro timore e dom, onya yawo, dhod ni yawore nang', ilore malo gi juu gi chini nyadidek, koso en miloro achiel nyathi nyalo ywayo to dhiro wuok gi oko to. Ng'eno seche moko kopo ni nitie mach, donge chuno ni nyithindo rire. Drisha en mabor maromo nade? Drisni moki ng'aw malo, Joyce, malo makitambo nyathi ng'aw tiende machopo malo, gik mang'eny osetimore. Koro drisha onego bed ni bedo lowered piny, to onge ginene grill moro madiere ka modinore cha. Onego bed ni en complete. Ka en complete, to konego bed ni nigi grills ka. En nono, madiere ka ema maybe for aeration, mana mar ler. To nitie onego bed ni kendo yawre oko, kik beno yawre iye. Ka inagi Joyce e gik ma serikal manyo, to wagone Nyasaye erokamano weg skunde gi. Ong'e gigi te. Moko kuom gi ok kete tim. Kasto sa registration no register ma ok ne onge boarding. To koro yudo ka koro favor ma gin go gi ji, favor men go gi jonyuol moko be kwayo ni yawa nyathina ochopo e grade 6 to onge kama dhi. Nyath an mabor kamano koro janyuol okwayo, janyuol chokwayo, mam kasto gino ni jogi ng'eny, gichako boarding section, registration pok otim. Kasto ka jo quality assurance kabiro, en mani kik wadige, nitie jo quality assurance mabeyo. Nikech nenre ni ywak duto te dhi kuom jo quality assurance. Mak mana, kopo ni iber, nikech nyinge gitu richo, kopo ni iber tinyiswa. To penjo moro nyalo bedo ni nyiedhore Lela Mori, nikech wang'eyo ni kang'iyo kalenda kae, wanyalo wacho ni wadong' mana gi thuolo mar jumbe 4 kende. Tiyawo skunde tam mokwongo, mano mar higa mar 2025. Jumbe 4 gi ma wanyalo wacho ni en dwe achiel, nikech wang'eyo ni skundi bo bed kiyawo tarik 6 dwe mar achiel higa mar 2025. Jumbe 4 modong' gi bende oromo skunde mar mondo mi mago molor to gisni gidoga ne chien ging'e rang'eny, mana kaka Morin Rolex owacho, gik monego bed ni giketo kare. Bende jumbe 4 goromo skunde mar mondo mi giket kare gigo duto. Par ni moko kuom gi gin skunde mag private. Wang'e ni skunde mag private onge pesa ma giyudo kowuok kuom sirikal. Matiende ni fee ma nyathi chulo ema gitiyo godo seche moko neno kata kaka ginyalo gero skul. Bende nitiere kaka ginyalo timo mondo jumbe 4 gi gilos chenro no e yo makare mondo koyaw skunde to nyithindo masomo e boarding sections makamago kik bed affected. Joyce, abro duoki kende muma. Muma nyiswa ni all is possible to them that believe. Koro iyudo ka jogi kinosenyisgi japuonj oleronwa ka ni nowachnigi ni skunde gi boarding sections gi olor until ng'eni ng'enyne, and that word until was not appearing anywhere. Until you rectify, it was not appearing anywhere. But if that is the case, to ng'at manigi dwaro mar mondo mi olos gigi, nikech iseneno ka sa wa insist ni safety first, safety for our children first. Magi gin jok madongo magine magidhigo lweny to giwacho ni no wadwaro kamiye paro kaka chieng' moro ka ene jo multimedia odhi strike university kagiwacho ni sanitation margi is so poor and they were able to come out. Magi gin nyithindo ma ka ok wan parents, guardian ema wagonegi koko mondo mi gigi olosre, tibo yudo ka we are letting them down. Koro we still insist ni safety first. To ka nitiere that option, that window mar ni until you rectify gik ma waneno karichogi, to skunde gieki ok nyal yaw, then we appreciate and we say ni koro responsibility dok back to kata ting mar mondo mi gigi olosore goes back to the institutions.
including sirikal itself. Nikech gine magisebedo a very big letdown. Josephine, let me tell you ni kawa nyalo timo adiera kende mar Nyasaye ma wangi standards mag safety mag boarding schools kata mane skunde mag sirikal, you will be shocked. Tiyudo ka most of those schools kata ng'eny, I mean 90% of skunde mag sirikal ema janyuol chulo pesa mar dormitory pile ka pile. En ga dormitory migero to kata manitiere ka maintenance margi is so poor, sanitation is so poor, everything is poor in these schools. To yudo kata kwa we capitation pesa mar sirikal kende, donge jonyuol nitiere ga pesa maban bende wachulo kacha maka sirikal omi this amount maybe chulo the other amount. Tiyudo ka these things are always just rotten. Koro nego beni wa dock back to the truth and say ni responsibility ni as much as ilungo nadi quality assurance is failing us. One kaka jonyuol, what responsibility are we supposed to take? That is why I'm saying ni kanitire that window marni ka rectify gigi ekito boarding schools can still just continue. Then now the owners of the school should take responsibility, including sirikal. Skunde magiloro gitin na expect ni mag sirikal gimano nego beni bede mang'eny moloyo. You get, but they are not telling us gin gido wundo wani meg gibeyo. Josephine Joyce diere mane okel kata mana wach mara 100% transition. My friend, it was worse even in national schools. Nyithindo ninde kuonde malich makineno, you can imagine capacity manong'iyo kata mana ni watingo wantiere gi streams ang'wen in a class to wantiere gi this number of toilets. Ikelo nyithindo ma influx makoro facilities maintiere godo ka are overwhelmed. Ema ni yudo ka skunde moko ma let me not mention, cho osebedo overused, nyithindo lutore e cho tho kuchocho. You get, to magine gin skunde sirikal. Therefore, every school onego bedni take responsibility to see to it ni anything ma is interfering with the safety mar nyathi obeda kare according to the safety standards ma sirikal owuon emano dhi mano keto kachacha. So I still insist ni safety first, and it is possible if we all got serious as sirikal, as jonyuol, and as the school management. It is very possible. Yes. Addition in bende kinyalo mede gimoro kotudore koda safety bodego beni ijiwo e skundegi. Kasti moko wuon skulo wamwani ahanto skunda ni okdago mar mondo mi olori we mor mondo mi ang'ia ne kaka nyalo loso kata loso school ok ni koro no dhi chiwo gimoro matin mondo ento ng'wonne olos gigo mar adiera mar mondo mi kata ka jo quality oduogo to wacho ni adiera ni wamiye thuolo to loso koro nyalo dhi mbele koda bedo gi boarding section. Agora kamano ahinya Joyce. Ananeno arakano. Time momi wati, time mo goal team ne jomoko. Chi ka poni en gi population mang'eny. To en gi kuma tin na first main go team. Ngiso ni nyaka idhi ger kata gorofa moro mondo konyi. Tidhi laruok gi gorofa no. Samo laro ko dhi follow the guidelines mag gedo. To ma pod odhi kelo masira moloyo. Chiemo buru pono bukore. Chako nyithindo. Koro with the guideline magi time magi golo time no tin okudhi okunya romo makapo nigi serious nigi lore to gi lora give me joka time because the only time you can construct a class kata bon many dome go en gan gorofa te niga chia mondo okolo standards gi time maber magi mamotimore to nikech Kenya pesa oloyo ino kapo ni gedo kata ga wuono gorofa gera ka wuono gi kiny gorofa chu kendo funde mang'eny to kunye ga wuono to osaji gere malo to roge gutie no kinji dhi mambele gigedo ok odhi follow guideline kech kata ba par kata waitidu kane wacho ni samani wacho ni ogol ode ni mondo dar buta ora to wacho ni wuoga ora mondo ore modar bu mabor dhi mabor yo nyalo kech pesa nyalo kunyo nini no dhi mago dhi kuma chielo nyalo re Kenya kae nitie ka duke matin tie ng'at moro ne wacho ga sama wach ma sama kono idwoko itero nyithindo yuda gol nyathini e school moro tere body wang'e jowanjo Kenya wang'ere sani mag preschool dwa chieme teacher dwa chieme maber sani January au chieme maber ningisa ni obed nyathini bed uniform ne ni pod ipangori ungisi ni mano wawa adhi kel pesa bichulo maduong' sirari bichulo pesa mondo dwe bra kanya bichulo pesa maduong' sana nyathini okel kanya ntie moro okata fik men ntie moro manyaka na ni mingi sani interview to pesa no sende ga ntie moro be menyake ji mad chai ido giromo gi meeting mang'eny wago business Nairobi ka ido kida bedo gi permit ngise ni odwaro misli
to kar mano ken kata county office udhiro moisli ngat po ni 100,000 mora par moro poku mi barua podi dhi makodi mangeny haya kasto nitie gik mondo safety mag nyithindo chakore gango ngama mulo nyathi ngama handle nyathi en nga should be a teacher ngano ne beno japuonj mane gi TC number maka poni koso timore to TC kauni action government kauni action sama ngani onge TC number ringo me gana ne gimo timore ma safety nge safety manya nyathi en gima ngeny duong sana ok en mane ot kende angogo nitie nyaka relationship kai ko mule angogo to ringo to onge TC number de manye gango do onge haya okay wanyalo nitie matrons but matrons be trained ngama dagi thindo kidomo be trained gi nyithindo obno onga ko mulo nyithindo gi kete moko timo kumaricho nyithindo gi yage dom mangeny sana kaka a relate nyathi yage timo kumaricho sana ma pono ja njore obido gi timoro makata ino kiparo haya nitie moro kendo mara da ni schools mangeny ma bato tamo ga government ido kani japuonj boarding teacher in a chile school ot ma japuonj gi dage school onge japuonj da kata goro da kaka yaya center kuch to biro ka japuonj ango ni dom nade dongo to ndo ole to kinyi koko biro mebe samo be olgi one dan wa olga samoro kata pesa bo mondi kine be onge no ngisa mani salary ne mar puonjo cha to an addition be ambe an ni doka oda tabiro ka sariyo to wachulo wachama kode pesa marom tedo the extra ebicho koro nitigi money appreciation boarding teachers I think they should be appreciated gango one onego bene gida gero ne giute school nite boarding master gi the boarding teachers koro kaka doma chiel ka wone ka okay ana standard mangi dom onego bene tingo in room ni cube onego bene at least at most ariyo for aeration gi maybe kata escape of magi mora ariyo kangeny to ka kunde moko to itingo mangeny moloyo winjo koro ka gina ariyo to you don't need maybe jopuonj kaka floor chiel jopuonj kata jopuonj ariyo dak it's very easy to manage the boys if they don't miss equipped but they cook be equipped gi mora you don't need tie nyaka CCTVs angogo gigo ngia ngeny thindo go it's very easy to manage to monitor the boys to ka mano tech ka mano maonge kaka mag government ingadier kidhi dala kuch ido school magadi penye mato ma any school ko send pap winjo government yata japuonj onge haya nitie gimoro ka creation of awareness na nyithindo gi that's the most important thing nyathi onego bini puonjo ga sa many school kama otimore titimo namo anyalo wuok anyalo ringo kama kaponi macho wuok okay edom leel to ane mega skunde mag Kenya ka adiera ntie school matime but mostly matime to skunde moko ktime kaka public expect na ngatime ngati public teens kata poni time to teens adonu mak parono ge kanya no ka Rolex bendo pogore paro kodi kata kama adonu mak parono ge kanyo e thuolo ni adonu adhi achiel ka chiel e county ma Migori watudre ko jafambo maro e county ma Migori oyawre Jojuma ka intiere county ma Migori chio nade Migori kono to riwruoge ma kedo ne kata ma kedo ne ratiro mar oganda giwacho nango kotudore koda kedo kod wach tero nyiri nyange county kata gwenge mag Kuria e county ma Migori Juma. Erokamano Joyce county ma Migori wachiwo makare ka bende nyaka sama wuoyi ni wantie wadito romo kata mana twak ma dhi gol koro mag oganda to anya mose bedo okang' manyime mar kedo kod nyange manyiri e gwego ma Kuria kinde machuo gi dhi chako wuoyo kod county ndi kod nyange manyime bende nyaka sani dhi nyime okang' mal gwego ma Kuria ka bende wantie kod mokwongo kama wadwa twak godo mar ng'iyo ni to nyaka sama wuoyi ni chendo chalo nade ang'o ma dhi nyime gwego ma Kuria waseno ka thoth ne sani rumo kelo ne oganda chal ka gima bende ok ne gi kod gwenge kochacha ka bende wabende tango momiyo ok ne gi kod gwenge kochacha to bende obilo stimo manyalore nikech kiwuotho gwego ma Kuria sani nyiri motim ne gi nyango wuotho adharani apaya kendo timo ne gi nyasi wabende koro mae iwacho ne dok chien ahinya e kedo kod e ngwech mar kedo kod gwego ma Kuria adoni mondo koro achak kodi kibiro kuja hapa karibu tutaongea kwa Kiswahili ama Kiingereza ukiangalia pana nataka utaanza na jina kuna tohara za wasichana inaendelea mbele katika eneo la Kuria. Hali imekuwa vipi? Kuna ripoti zinasemekana kwamba kuna wasichana wengi wamekeketwa kufikia sasa. Ila ripoti yetu inaonyesha kwamba kuna idadi gani ya wasichana ambao wametahiriwa na hali iko vipi kufikia sasa? Asante. Kwa majina naitwa Manga Simon. Manga Simon ni mwanashirika ama anafanya kazi na shirika linalotetea haki za binadamu, Goseso Women Network. Lengo letu kama shirika ni kuhakikisha kuwa watoto wamepata haki zao. Swali langu jinsi nilivyoulizwa ni kuwa kumekuwa na tohara ya watoto wa kike Kuria
tukisema Kuria West na Mabera na Kegonga ama Kuria East sub county. Kwa dhamini zetu kama watu wa kuhakikisha kuwa watoto wanapata haki zao, percentages zetu zinaonyesha kuwa kwa siku wasichana 200 wanaweza kuwa wametairiwa. Kwa hao wasichana 200, sisi kama washikadau wa kutetea haki za mtoto wa kike tumemobilize na kuhakikisha kuwa at least kwa rescue 4 zenye tumeweka temporary rescue centers tumeweka watoto zaidi ya 400. Lakini kwa swali lako, watoto 200 kwa siku wako kwa chances za kukeketwa kila siku. Asante. Hapo nyuma tulikuwa tunaona kwamba wakati wa tohara za wasichana, mashirika walikuwa pale ground, walikuwa natembea huku na pale. Kufikia sasa inasemekana kwamba hamko kwa ground. Sijui kama kuna hostility ama kwa nini hamko kwa ground. Asante kwa swali hilo. Kwanza kabisa ningeanza kusema kuwa sisi kama mashirika tumefanya kazi ya maana sana kwa jamii. Tumekuwa na a lot of sensitization and the community was very aware. Watu wanajua kuwa kuna sheria, the Anti-FGM Act 2021, ambayo inatetea haki za mtoto wa kike kwa masuala ya tohara. Na pia community imefunzwa the yenye tumekuwa nayo kama mashirika saizi, tuone kikubwa tohara zinatokea sana. Community, the Kuria community inasema kuwa rais alisema kuwa kila watu wafanye tohara zao. Wana quote the Utamaduni Day 2023 ambayo the President of Kenya, His Excellency Honorable William Samoei Ruto alisema kuwa kila jamii ifanye mila na desturi zao. So Wakuria walibeba hiyo wakasema kuwa tohara ni mila zao. So wanatumia hiyo kukeketa wasichana bila kuangazia sheria jinsi ilivyo. Asante. So kufikia sasa nikikwacha, kufikia sasa kuna wasichana wangapi ambao mweza kuokoa katika eneo hilo la Kuria? Asante sana. Vile nilianza kusema tuko na rescues 4. Kwa hizi rescues 4, hawa watoto tuko na watoto ambao wako as low as 7 years wenye wako risk ya kukeketwa. Hawa watoto the first rescue tunaletewa na polisi. Polisi ikiambiwa na community kuwa mtoto ako subject kukeketwa, anakusanywa, wanamwendea kama rescue, wanatuletea huyu mtoto. Mtoto wa pili, vile nimesema, kumekuwa na a lot of sensitization programs in the community. Huyu mtoto tumemfunza kutoka shuleni. Kuna a lot of organizations in the community, World Vision, Tunaweza, tumekuwa na sensitizations programs kwa mashule. So mtoto akiona kuwa ako at risk ama akisikia anapangiwa, anajua penye anaenda. Either atatorokea police station wamplace kwa rescues ama atatorokea rescue yenye iko karibu. Then ya mwisho, vile tunapata watoto, mzazi mwenyewe. Umeona watoto saizi ukiangalia kwa community, the candidates for FGM ni watoto wa 7 to 11 years. These children cannot reason. You cannot argue na watoto. So ni watoto wenye wanakuwa influenced na peer pressure. So ili avoid hii, mzazi ili asiletewe mtu mwenye ametairiwa already, anaona mtoto wangu ili asikwe subject to it, anamrefer kwetu ama anamleta. So far tumeletewa ama tumejaribu kurescue more than 400 students in 4 rescue camps in Kuria. Thank you. Asante. Wacha niongee naye karibu. Tulikuwa naona hapo awali miaka 2-3 zilizopita, hatuko tunaona wasichana wakitembea barabarani baada ya kukeketwa. Sasa tunaona hiyo hadharani. Inaonyesha kwamba jamii wamekuwa wakatili, ama tunaenda mbele ama tunarudi nyuma. Nini mnafanya kama shirika? Kama mashirika tuna report kwa serikali, lakini tunaona some responses as we acted on immediately wakati umeripoti hizi vesi za ukeketaji. Kwa sababu napata hata mapolisi wanapopita kwa barabara wanaona hawa wakeketaji wakipita ama wasichana ambao wamekeketwa wakipita kwa barabara, lakini no action inafanyika. So mashirika ina report, but the government side ambao wanastahili, the law enforcers ndio ambao hawafanyi kazi yao sana wakati hizi vitu zinaendelea. Inasemekana kwamba kuna hostility sana. Wale vijana ni wakali sana. Ukiona wakiwa barabarani wako na mapanga, all those crude weapons. Sijui hata nyinyi mashirika mnaweza kuwa pale chini ama hata nyinyi mtoroka ndio maana mnafanya briefing hapa Migori town. Unajua kama shirika, mimi
kazi yangu ni kuelimisha jamii, sina ile ya kujilinda mimi. Unajua polisi yeye ni law enforcer. Yeye ndiye anastahili kushika yani ile ni kama uhalifu. Wakati unatembea na zile crude weapons kwa barabara, inaonekana you are like a criminal. Unaweza fanya kitu chochote kuumiza mwenzako. So shirika unaweza ripoti, lakini huwezi shika huyu mtu kupeleka seli ama kuchukulia kwa vyombo vile vya dola. Lakini law enforcers ndio wanastahili kushika hawa watu. Yes, kuna wengine wanatembea na hizi vitu kwa barabara, ni wakali, hakuna kitu unaweza fanya, hata unaweza pigwa kwa barabara, ni ukweli. Lakini mimi kama Kuria Network sina kitu naweza fanya. Yeah. Thank you. Asante sana. Joyce kinyalo winjo mano ne Kiswahili tupu mano wawacho kanyo. Para mano kiwinjo gima gitemo wacho en nyange thino manyiri timo ne nyange. Odiochieng ine nono nyaromo 200. Ka bende kaka rum pogo biro ka mar poro wach. Mar ngiyo ni to kang mane magi nyalo kawo mar doko kwani piny. Mondo nyithindo manyiri mabende okoikre madhi nyango. Omi thuolo mondo koro kik dhi nyango. Koro pod agotach kamar ngiyo ni to ang'o madu madhi gidhi wacho. To ang'o ma gidhi keto kenge maneno ni nyithindo manyiri okotimne gi nyango e gwego ma Kuria. Anainya erokamana inya Jo Juma ka intiere kaunti ma Migori wawinjo kanyo yo makare kaka giloso kutudore koda kedo gi tero nyithindo manyiri nyange. Nageno ni mano en lweny ma piny Kenya osebedo ka kedo goda ahinya mar mondo mi higni mabiro mbele to wach tero nyithindo manyiri nyange orum chotha e pacho ka inya. Kwa Ramogi Ajwang' na mar mondo mi akaw yo madundo ka duogo to bobedo ka watieko twak marwa okinyi makawuono. Kikidhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukite kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa. Kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni nyakwara Mugia Jwang' itielo mogika e twak maro e chenro mar mbakoro mwadong' gi dakika 8 kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Dakika 8 nadwa ni wapog dakika 2 mar mondo mi watiek twak kapok ogolwa kae. Achak kod Rolex wang'e ni nyaka sani chik makoro gol mar loro boarding schools, mano bad boarding schools, mano mar moko kuom skule ma pacho kae. Nyaka sani adwa mar mondo mi los kod jogo manitiere kod skunde makamago. Ang'o monego bed ni gitimo ahinya to gisani? Erokamano Joyce. Mokwongo an mabing'isa ni akeno medwa thuolo ing'isa ni wadong' gi dakika 12 moko kama koro at least wanyalo poro wach matin. Erokamano. Koro mokwongo an kaka Madam Rolex ma wuon school. Skunda iluongo ni Desha for Integrated School en Homa Bay. Joyce kanitie investor moro madwaro school modwa investe to bi Homa Bay mondo wager dom ma kuma nyithindo biro bede boarding maber. Moluwo safety measures. Maluwo safety measures gi. Koro Mano Desha for Integrated School in Homa Bay, we are calling for investors. All right, now, to the school owners. One gadir ni school oselor, kendo okidhi reverse, bedo ni nyingi osebedo listed kanyo, onge kaka nya reverse osetimore. Koro gima onengo be ni ng'eyo kaka wuon school, ni what goes around comes around. Kati dino yo madhi e got sani to kigolo godno pod ochung' kanyo kendo pod riti. Gimora mora mano onego bed ni itimo, make sure ni itime, makata koponi ng'at machielo biro to dwani mondo ng'iyane to gik mano ondikni ka nekech list ni nitie kendo in ge ofisi kendo en documented. Ok en gima opondo Joyce. En gima nitie ondikni go kendo en both in soft copy and hard copy. This document nitiere both with you and with the ministry. Kao document koponi nitie gimoro mane itimo ming'e makata in ing'eyo ni ok ber. Go to the ministry, dhia kanyo, kasto ing'e ni to en ang'o mano onego bed ni itimo. To time makata koponi chuno ni dhi lose nyithindo moko. Kikijali. Kama kani by the time makoro nyithindo duogo, jomo eri koda nitie gima timore marach pod gibo duogo. Koro kanitie gima nong'isi ni itim, ang'e ni sama ji loro Joyce onge ga pesa, school loro gi pesa nete kendo onge pesa madong' e account. Koponi ok yudo investor mora manyalo konyi, to kendo ok idhi e bank onge kaka inyalo dhi yudo loan, kendo ionge pesa mora e ofukuni, relax. Nekech ing'eyo gima onego bed ni timo. Kik idhi ka ministry mondo igol pesa midwa dhi miyo jogini mondo miyo okadhni ti godo e loso gima onego bed e loso, nikech kitambi bed gi boarding school onego bed ni sanitation iseng'iyo. Koro matin mane ng'iyo no losi, to kik idhi gima temo nuoyo ni kik idhi ni idhi bribe ng'ato mondo miyo okadhni school, nikech itieko ni ok ing'e ni sirikal dhi chier gima ne kendo moro gi kao mana line achiel, to ka giduogo to gibo duogo gi machielo. To koponi loso maber, ibiro bedo gi kwe kendo ibo nindo maber, nikech sirikal achiel biro kawuono
imiye matin kiny machielo donjo sana sana ka inetie yo Joyce leo ka inetie yo te leo koro kopo ni i bribe ma kiny seche moko ng'ama bribe ne madhi nyiso ng'ama chielo ni gima kama en makosa kasto duogo gi angle machielo koro tafadhali kik igol pesa nikech safety mar nyathi asai ang'e ni pesa ber miyudo nikech boarding school en ber to giming'e ne ngima mar nyathi ng'ato otudore kod gimitimone kik ilegeza nikech idwaro mondo pesa boarding odonji kasto skundi obed marach ang'e ni register kane in day school to koro yudo ka pesa ber kendo jonyuol oheri iketo boarding kopo ni negi eri jomoheri achiel gi dhi konyi mondo mi iting'e malo call for investors kaka koro inena call ni join I calling investors mondo obi okonyi kiyudo wagoni Nyasaye erokamano kokiyudo make sure ni the safety of the children kata jonyuol koneno ni idwaro ni mondo nyithindgi obed safe gibiro joini gibiro konyi hera gicha biro miyo gikonyi koro make sure ni skundi safe make sure ni timo gik monego bed ni timo to kik ilegeza kenda nuoyo got mokigolo biro chung kanyo kendo boriti wachna mogik bedo ni olor skunde mag car boarding section ok en gima rach chutho nikech gima nyithindo gima sirikal ng'iyo en safety ok in en nyithi ji kakihero mondo mi okelni pesa dia wuon school kakihero mondo mi okelni pesa mondo mi nyithi ji mondo mi obed maber koro kik igo sirikal ahinya kendo kik iywago dayo los sikul to kendo obed maber kako berno Joyce biro kelo nyathine nikech ang'eni ka school ber to janyuol mor. Erokamano ahinya Rolex Omute. Dishon adwa ni los koda joma wuok e migawo mochung' ne weche go mag somo ahinya nyate kindegi makoro gitemo mar mondo mi ginane ni boarding sections e skunde obedo makare mar mondo mi arita mag nyithindo obed kare e skunde duto ma ininde. Erokamano Joyce. Okay, in ministry onego beni timo gik mang'eny. Mokwongo mana ka gitim gibed gi constant checking gibed e ground ong'iyo ga ni school dhi nade nikech adier nature takes care of itself to you cannot go against nature neno kata kam ndalo mane kodho chwe jok mane ogero ute gi eti aora no dok ma yoeno momuko utego so nitie gima monya bene watimo sani ni ka minister ling sani to bele biro muoche meno wach mane kod machine wuok gi no wuok nikech ng'ato no nindo kono paro ni wawai akaw yone areng go adhi chopo kuch to go gane chopo to ka nature no dok mane wange cha waje ni mano ko temo maber okonya adhi maber koro gambe bed constant on the ground haya mara riyo gior pesa ne jopuonj kaponi maga public gior ne gi pesa koko gima gidwaro gi onego che japuonj ok nyalo golo pesa ne ofuku ne gero pesa ni gero school en pesa mar government or pesa gi support jopuonj ni teachers mondo ger school kaka gidwaro no mondo ger to ka ok miyo gi pesa ma ok gidwa miyo gi magi no gidwa miyo obedo matek gigi waburu mabedo go haya wala dik en guidelines goal guidelines school ka school ang'o matimbre wadwaro ma to boy timbe be anti odhi ga mbele kanyo bedo bise gi principles gi gochna temo be poe to maburo ng'isi ni wan maber wan wagero cho kile tido kanyo dhino ni konyere mana male koro negi chop gi samoro bi chopi kanyo mi ne gi wangi ni kama kasto nitie moro wango matek ema inyo wasani ilo ni CBC ni government o support fully onego gi support fully CBC tech moso in a public school or tech sana to nego be supported fully kinya yudo diero ko ariambi nyayo kada gwen kuchi ne public school japonya chiel ponjo jo CBC ponjo subjects go te japonya chiel kama kone no onge Kiswahili to onge maths to onge English to onge geography to university ponjo mas ariyo kene mimi ni ponjo ariyo kama winjo si onge gimona mora ko japonya monde anyo ga chon ga kapo kwano wan ga high school ema ni nyiso ni one confused adier bedo ga confused ke adier ka japuonj do puonjo gimoro amora nyaka mano go puonjo bedo matek koro ga bedo bende ng'iyo wach ni mogi majna mogi kapo ni gini chando ji an gi school maber lo ni Merisho school gi big name Merisho gi kel nyithindo CBC wa support kanyo fully nyithindo be taken care of maber nyithindo mulo gi jok ma
very professional ema mulo giga mano kende mango amoso jo Uganda tema rongo kapata gogi marach erokamano ahinya. Morina, adwa ni los kod jonyuola kaachiel kod nyithindo mosebedo ka somo e skunde mag boarding, to kuom hawi marach skul ma nyathino ne some en achiel kuom skunde ma koro ndik piny ni bobed ka iloro boarding section. Janyathi ma kama ere kaka janyuol onego bed ni konye e seche ma koro chuno mar mondo mi janyuol otere e skul machielo obed boarding kata skul ma ng'ato dhi skul to duogo pacho? An injili na pod en mana achiel. Safety, safety, safety. Ma is not safety for an adult, ma is safety for a child. Janyuol ema ka sirikal ok okawo measures machalo kamagi. That is why ninjo kana nyisi ni sirikal kata bed mana ni oloro skunde gi, otiyo kodgi kaka ranyisi mar ni gik moko onego bed ni bedo kare. To on the other hand kaka jonyuol kata ochwanyowa, but nyaka bende wawach ni wago erokamano. Nikech iyudoga ka seche mang'eny kama sira oseyudre skul ni nyithindo to jonyuol ywak wacho ni gik moko ne ok otimre kare to ne ok otimre ni sirikal. Ok otimre nikech sirikal noninde tich. Koro sani e sirikal ero nyisowa ni ne gisetieko nindo gi chiew. You get? Koro jonyuol mae sama wan bende koro nyaka wa support godo tich ma sirikal otiyo ni. Wa make sure ni wang'eyo maber ni to safety mar nyithindwa chalo nadi. Joyce do ka jonyuol wan bende wabedo sometimes very reckless. Itero nyathi e skul, ikia ni nyathi nindo kanye, ikia ni nyathi chamo ang'o, ema winjo ka nido ka wantiere nyaka some instances ma nyithindo nochamo nyaka poisoned food in school. Nyithindo nindi kitendi motimo chwarni. You understand? Koro janyuol mae sama in bende koro ikonyo godo sirikal goyo lweny ni kendo insist ni safety standards mag nyithindwa ong'i kendo chopo kare. Seche ma giseyie gi chiew nikech seche duto wagogo koko to gitamore ok giyie take responsibility ok giyie ni gitimore. But gisetimo maber koro giyie. Koro mae sama wan bende nyaka koro waungu gi lwedo mondo safety standards giki obed taken care of. To janyuol ma nyathini maybe no bed affected ni skunde giki pod iloso. Losa gi nyathi mondo bed gi that preparation. Ni skul iloro tilore nikech gima kama to kata an kaka mamani daher mondo wachiw nafas mondo skul no olosi. Koro meanwhile sama gilose cha tabo transfer somewhere. To kapo nono ni inine stage moro ma nyathino pod inyalo bet kode ot nikech ng'e skunde moko mabor adier. Engineer Lazaro no wachonwa ni samoro idak Nairobi to nyathi somo kata mana Asumbi Primary, St. Teresa skunde wawachi ni mawang'ego. Kata samoro idak Kisumu to nyathi ni somo Nairobi Primary boarding. Neno that distance. Inyalo kawo nyathi kapo nono ni nyakodhi mane boarding school tere kama chielo. To kapo nono ni in janyuol modak kata wachi ni Nairobi kae to school ni buti. Kila kelo bede day buti kanyo ero until things are right, you can always find a way. Wach ni mogik Morin. Aparo ni asewacho mang'eny e wach mar safety ka. Wach na mogik en safety for our children in school. Erokamano ahinya Morin Okala, Dishon Otieno kaachiel kod Rolex Ong'ute kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Bi wabed kod twak makare kotudore kod loro skunde mag boarding. Nyakwara Mogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Wageno ni jonyuol ma seche moko nitiere kod nyithindo ma somo e skunde molor boarding sections mag gibo bedo ka giiko nyithindo go yo makare ne dhi e skunde mamoko higa manyien mar mondo mi nyathi kik bed affected ahinya to e yor somo. Kalore ni nyathi nyaka dhi mbele kod sombe e yo makare. Nyakwara Mogi Ajwang', ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Odur.